kadhi oko mar twak. Yes. Un jotelo moyier gi jopiny. Sama japiny ohinyore North Kanyamkago biro bet ni malit. Sama japiny ok oyudo dongruok bende biro bet ni malit. Gik moko ariyo go nyaka timre. Sama iwuok e gwenge Masakwa, South Sakwa, that is. I hope you will get me back by time. Sama jopiny oyudo dongruok biro bedo ni maber. Sama ok giyudo dongruok biro bedo ni malit. Sama gihinyore biro bedo ni malit. Mana kaka sama ok giyudo dongruok. Mago wieru. Un jotelo ma Migori. Abro duoka kanyo nikech thuolo bende tin, but abro duoki kanyo. Ang'o ma nyaka tim nikech gima duong' mane kawo Omamba kaachiel kod majority en ni nyaka ubed ni un joma yudo solution e lo jopiny. Kata kopo ni bedo matek to samoro nitie kama koro wacho niya kochopo kata koro waore matin mondo watim ma. Omamba kaachiel kod majority leader. Un gi mandate mar jopiny. Un gi teko momiyo gi jopiny. To umbedo un gi rieko gi pacho mugombo ni mondo piny odhi godo mbele. Aduoki kacho Omamba kitieko kiriwe gi wachno en duoko yudore kanyi mar tieko koko Migori. Man adhi doka kabe tamacha. Awacho ni dok kacha chande to itiegi kanyo. Yes. So ka Gavana Ochungo wacho nikech kapok wayudo kaka wadwa solve a problem, we must know where the problem is. Kapok wayudo solution mar problem, nyaka wang'e problem ya kanye. So ka father figure owacho ni koro to ng'amo tugo koda tabiro hinyo. Kendo kiny abiro dhi awendo. Kamora mora makoro ng'ano dhiye adhiye. Matino yawo state of war. Right? Toma is not the first time. Mar wuone. Iwinjo kipenjo majority penjo. Nito ka iwinjo ka majority leader wacho ne Nyamita no choose on a bad place or they choose kuom ng'ama no bedo namba 4. You can't choose for me, my friends. Madeline. Whether they are leadership or not. Ka wuok na the limo kata ng'ato no chung mobedo namba 10. Mane osiepna ibe kaw thuolo ni the lim number 1. On a Friday, another Saturday, in a Sunday, the lim number 1, Nino. Gimate moreka and fear marnga mapukutio muulo Japan, kore paro ne di golo doke iti Japan, e kokone. Na penjo majority penjo ka. Ti winjo kokona ne 10 years ne onge. Okay, nya pimo ignario gigina par. Well, perfect, and I agree with him. Yes. Cannot agree code, by the way. I agree with governor. Okinyal pimo iga par, giga areo. Kaka ino kinya pimi ki apaga beach, kumrahisi igi apaga areo sani, gigni aberio karaboro marangato. Yes. In terms of experience, kejato development of executive. True, I agree with him. Okinyal pimo. It up from the executive zero, don't you? No, you know the law. You know the law. There are 2 things that I want to finish with. Okay. Tiekika simiwa solution. Kecho wadogi daki karaoke. Omamba. Okinyalo wacho ni mondo wapim Gavana Obado gi Gavana Ochillo. We will be unfair. Kauna kang'ata mambasne manyoge donjo go. Chak pimo nago. Kang'ato sekelo uji, jimadho, kang'ato timo ginene, jineno, kang'ato kelo healthcare mine digo hospital jineno. Kuro imbe no kona manania. Kata wan bende mbaswane. Akaw mbasne. Mbasne machielo manyawa ng'aya. Gavana ma Omamba. Sama pod jigo koko di ochung pesa mar basari nyawanga nyo sipugi. Nyoro mbasne. So kinyal buku riti wacho ni wambe donge wagero headquarter is development in nature. Gik ma kangata timogi are recurrent in nature. So ebo time ye kanyo wadyo yuae socks. Okay. Iwinjo kwa kono solution dwa biri. Yes. Ebo time ye tekno tek nende. To oyuae socks matin. Nikech ngeni e bunge wamiyo governor the best atmosphere. Wach mogik. Yes. Wacho nikutenore gi mano. Tika yes. Majority leader wacho ni warita mondo wadho analyze tij governor after 5 years. Okay. So, my question is, moganda moko bende penjo. Ini die sikul. Ini soma iditimo mana penje kila saburu. There is what we call continuous assessment test. Where I am finishing. Tiekiti koma badake mudo matin. Nitie gimiluongo ni annual development plan. Yes. Mar 5 years ma majority leader wacho cha iluongo ni county integrated development plan and project temak 5 years. To mar annual development plan nyaka wangine ne wakalo budget kama. Okay.
igani otim magi ma kwani kata solution en kama achiel gi wada achiel yes solution en kama ka ng'ato loso buche to ng'ano ok ng'ati wene buche no ae majority